Oimore kamora moro ma intiere ro kamano madong matudi kod odhiambo makawuono ni kawayudo weche manyien e ingeso ni kuma bende jalup jatend piny odhiambo makawuono oyaw chunye ko wacho ni lweny mag siasa magoye en kaluore kod dwaro mondo giriwre kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Nitiere weche mag siasa kanyakla kod mago mag finance bill kata paro mar chik mahiga 2024 ma bende medo ywayo paro mopogore. Nitiere kweth ma bende wacho ni gidhi wite oko kama moko bende koro wacho ni gin gidhi mana gone ombolo kaka dwarore. Mago duto waiko ni odhiambo masani ka bende wantiere koda wendo marwa mar mine wacho kaka watime ngeso ka ngeso kaka wuono en kanyero twa kaluore koda dhialo odiochieng nyathi Afrika. Gin midhiero mage mabende gikale to gin gik mage mabende jokanyo oketo okenge mano marito nyithindo e kinde machalo koda magi. Magi kin mamoko waiko ni ka bende weche ma omiyo pek gin magi. Ogai Mado Martha Koome otelo ne jo Kenya e ywago jang'ad bura Monica Kivuti mano wito ngimane odhiambo manyoro tok chiele kod magina tich ang'wen jumani. Aina tofauti na zile finance bills zingine zote, ni vile tu serikali inatafuta namna njia moja nyingine ya kuweza kujaza kikapu ya kufanya maendeleo. As a member of ODM, I will stand out and vote no, and I think all right-thinking members of parliament will stand out and shoot down this finance bill. Josiasa medo ka ochung e wi paro mar chik mar omenda ma higa 2024 motelo ne twak e od bura juma manyien. Isugo mapek ni noyuda nikech noweya gi nyithindo matindo. Nyathi achiel nowe ka nitiere nasari. Manyathino nasedachgo mosare ni form 1. Nyithindo gi ne okondiko nwa barua ni mondo anyuolgi. Wane mondo anyuolgi out of our own volition. Ko number 1 nawacho ni ok nyithinda gima chamo ma gibiro chamo to ok gibitagore. Wadhialo wuone mosekaw ting' marito nyithindgi kendgi ma onge kony mar min utegi motelo ne odiochieng wuone kiny. Machiegni kabisa nyinga jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno kaweche gi bende luwe mbui magwa mago magramo gi TV kanyakla kod Facebook. Ote magi gichwalo nwa kalela maroma ote machok ma en 2-3-6-0-0. Jang'ad bura Monica Kivuti owito ngimane kaluore gi hinyruok mano yudo tok kane ochiele gi magina e doma Makadara chieng' tich ang'wen mar jumani. Kivuti nochiel gi magina e kore kachiel gi bamne gi jatendo obila Malondiani mong'ere kaka Samson Kipruto e kinde manong'ado bura mar min ode Jennifer Wairimu Kabiru e doma Makadara. Ringre Kivuti okane kar kano ringre mali e seche ma jotelo mopogore opogore oywage. Sharon Ong'ao gi mathoth. Kaluore gi hinyruok mane yudo bang' kane ochiele gi magina e kinde manong'ado bura mar min od jatendo obila Malondiani Jennifer Wairimu, jang'ad bura Monica Kivuti mosebedo ka yudo thieth e od thieth ma Nairobi to kane ogole od thieth ma Metropolitan e thieth makende oyangne wito ngimane Otieno manyoro. Obila no mane ok mor ni Kivuti noremuoyo min ode gi bel e wi bura kama ne odonjne gi ketho mar mibadhi mar omenda maromo siling milion 2.9 ne ochielo Kivuti kaachiel kod obila mamoko 3 gi magina. Kivuti noyudo hinyruok e kore kaachiel gi bamne. Kata kamano, obila no to ne ochiel gi magina gi jowetene e kinde makamago mowito ngimane kanyo gi kanyo. Jotelo mopogore opogore oro ote mag lit kod kuyo ne familia, anyuola kaachiel kod osiepe mar mosenindo Kivuti. Ogai mar doho Martha Koome ochwalo ote mag lit kod kuyo e lobad migao mar doho ne familia mar Kivuti kaluore gi tho mane yude e lai mar tich. Omedo kwayo oganda mapacho ka mondo bed gi horruok e kinde gi mag kuyo. Ker mar riwruok mar okinde e pacho ka Faith Odhiambo wacho ni kaluore gi tho mar Kivuti,
Riwruok mar LSK tiyo machiegni gi bad migawo mar doho mar nyayo arita kwe e doho. Omedo ni LSK biro cholo ywak gi ne riwruok mar NCAJ kata National Council on Administration of Justice mondo ket bad migawo mar obila marito doho. Okwayo kinde duto mondo wuog oko e campaign mar juma machako chieng' tarik 18 mar juma manyien mar kuyo gi achiel kuomgi. Ogai mar jamin buche Renson Ngonga bende oro ote mag lit kod kuyo na nyuola mar Kivuti, komedo ni Monica ne ochiwore e tije mane otimo. Okinde wetene bende yuago Kivuti kaluwore gi tho mane ojuke kodhi nyime gi tije. Jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni ne oyudo lit e chunye bang' winjo tho mar Kivuti. Elo familia ne gi duond bura mar Wiper, Kalonzo kio kod familia osiepe kaachiel gi jotije mane Monica tiyo godo. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo ochwalo ote mage mag lit kod kuyo ne familia kaachiel gi osiepe Kivuti. Omedo ne kinde makamage bende nego bed ni paro jong'ad bura macholo tijegi e bwo nok mar arita kwe e pacho kae. Ringre mar mosenindo Kivuti okane kar kano ringre jomotho Mali ka hikruok mar timo ne kopo mogik dhi nyime. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kaluwore kod mano neno report mabende do ogolo ni kochakore chieng' tich ariyo chendo duto mag do gibobedo ka giloro mano kanyero mar miyo luor kata yuago mano kanyero jang'ad bura mowito ngimane. Komachielo en ni Fred Omondi ma en jalomb ji e pacho ka oyangi ni owito ngimane odhiambo manyoro. Fred ma en owad gi jalomb oganda Eric Omondi wacho ni noyudore e masira mar apaya ma Kangundo. Kaluwore kod report manogo ka obila e tesend obila ma Buruburu, Fred ne Eric oting'e apiko motuomore rigiri kod nyamburko mar jowuoth mar kambi ma Forward e kar dak ma Caltex Kangundo Road. Ringre Fred nitiere kar kano ringre mano ma Chiromo. E samandalo sudo motolore chwalo paro mar chik mar omenda ma higani e od bura juma manyien. Jod bura ma pacho ka ni kama tek tok jopiny wuok oko kendo chwalo negi ote masundoge mar wito oko parono mar chik. Kokamano to gibiro neno matek e kuondegi magitelie. Gin ote mamoko kuom jokenya osebedo ka chwalo negi e nembnigi mag simu kanyakla kod mbui matudruok mar X kokalo campaign motis ni Reject Finance Bill 2024. Shida yenye tuko nayo kwa hii nchi ya Kenya ni kwamba 60% of our tax collection ndio inaenda kulipa deni. Sasa hiyo ndio inafinya wa Kenya sana. Mae en achiel kuom gigo momiyo jo Kenya igiwang' kod paro mar chik mar omenda ma higani ma ichwalo e od bura juma manyien, kendo koro moko kuomgi odonje simbe jo od bura ka oro negi ote masundoge kigikadh parono mar chik. Unfortunately, there is a group of people that is taking advantage of the exposure of our contacts to merely display their frustrations with us and insult us. Half of them are about the finance bill. A general uprising, I won't call it an Arab Spring, but as we were going to the reading of the budget by the CS, people in their numbers, a single member of parliament was getting close to about 200 to 300 messages telling you shoot down the finance bill. En lweny manochako tich ang'wen juma mokalo e kinde mani dhi som budget ka nebni jo od bura nyaka jatend piny nokete mbui kendo jo piny ne oro ote ne jo od bura mondo kikadh paro mar chik ma higani. One thing I can assure you is that the finance bill is now in the committee stage, Kuria-led committee. Before even it comes to us, they will throw and rob some of the punitive, taxes that are there. What will be discussed on Tuesday and what is going to be tabled by Finance Committee on Tuesday is not satisfactory. And there are things and elements that we feel we need to remove from the finance bill. We can still, as a member of parliament, you write to the speaker and also propose further amendments. So I would urge the public to give parliament a chance. Kata bedni gisebedo ka giyudo ote masundoge mondo giwit parono mar chik oko. Moko kuom jod bura to wacho ni oginyal timo kamano ma onge ler malong'o ewi gimomiyo idwaro mondo otimne. Don't tell me reject finance bill. Tell me what don't you like in that finance bill, because there are also other things that are within the finance bill that are good for Kenyans. So you cannot just throw the baby with the water. We need to really be careful and see what are we have to sift and say this one we can amend it and this one is good for Kenyans. Katika mano
Kweth machielo mar jo od bura mag Azimio to oseketo kum ne jo od buche mondo kik kos bedo e kinde mitwake kinde goyo ombulu ne parono mar chik. We also have directives from our party leader and from our party that we must come out and stand out as members of parliament. As a member of ODM, I will stand out and vote no, and I think all right-thinking members of parliament will stand out and shoot down this finance bill. Kama chama cha ODM siku ya mswada wa fedha hii ushuru zakayo wanaweka, siku ile itakuwa inadebatiwa kwa bunge na siku ile itakuwa inapigiwa kura, Odege atalala ndani ya bunge. Mwache asirudi hapa, mkimuona huku munipigie simu. En campaign makweth ariyo mag siasa timo mar neno ni dwachgi ochopo kare, mana kaka ne otimore kinde manikalo chik mar omenda mahiga mokalo manokelo osuru mar udi e kind mamoko. Finance bill haina tofauti na zile finance bill zingine zote. Ni vile tu serikali inatafuta namna njia moja nyingine ya kuweza kujaza kikapu ya kufanya maendeleo. Like I did in 2023 last year, I have read the finance bill 2024. All the items that have been proposed, all the taxes that have been proposed, I've not been convinced that it is time for those taxes to prevail. Juma manyien wenge duto ng'iyo od bura ka campaign mar wito oko parono mar chik dhi mbele kod ng'anyo mochan tich ariyo e juma manyien. Chikni ibiro kadh kaka en, ibiro timne lokruok koso ibiro wite oko chutho. Dwoko mare wabiro yudo e juma manyien. Hata tukisema tukatae tufanye nini, tutafanyaje na pesa yenyewe tunadaiwa? Ile tu mimi pengine tunaweza kusaidiana ni tuone kama vile, sababu wa Kenya wamezunguka wamesema punguzeni ingine, toa hii yenye iko kwa mkate, toa sijui kwa gani. Tutatoa hiyo ili mzigo isikuwe mzito zaidi. Odege, I am a witness, umeambiwa upige no, ukifika huko upige tofauti, tutapambana na wewe mundu kumundu. Jopiny manoyore ik mar min seneta ma Kisumu Tom Ojienda owuok tung' mosuo kod jaod bura mabondo Gideon Ochanda mane siro weche mag solo osuru ma pachoka. E twak mare seche mane omiye thuolo mar loso e liendno, Ochanda notielo ni jopiny nyaka kony sirkal kokalo kuom choko osuru eka giyud dongruoge ma gidwaro kowuok kuom sirkal. Ochuno jaod burano mondo ng'ad twak mare gi e kore kaluwore koda koko mane jopiny gone kariembe mondo owe weche mag siro weche goeko mabende siro pek mabende turo jo Kenya. Puodho mopuro, puoth sirikal en ng'awa, en wan. So wan emanyaka koro kendo wanwang' kaka sirikal biro chopo dwache mar services. So okwanyal wuok ni gimoro wadwaro, stima wadwaro, barabara wadwaro jopuonj, wadwaro ma to koro sama pesa dwa biro to koro wakoro sirikal timnade rach. Noyud pesa kune, mobiro timo go gigi. So this is the most important thing that makwan jo thurwa wahore mos. Sirikende giduto nchagolo go suri, onge sirikal mane tiyo ma okaw suri kuomwa. Mabiro bende pod biro kawo mno suri kuomwa. Ka ok wachulo suru ok nigi ti. Emomiyo kamwantire ka sani wach manwa wacho mae to wawache kony to kiny to kendo wawacho no, mano pretense. Mano wawuondore. Omiyo anadhi mbele ka konu ya mondo wayudi en nyaka wago kura ne sirikal mondo yud pesa. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua yawo chunye kowacho ni igoye e paw siasa kaluwore koda dwaro mondo oriwre kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta motelo ne yiero mabiro. Koloso gi jopiny, Rigathi owacho ni oonge kod makosa moro amora e riwo jo Kenya moko winjo omak kode lweny e dwaro riwruok kod Uhuru Kenyatta. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto.
Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri. Kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Wawe weche mag siasa matin kwa dhie mag somo kuma director ma Kenya Institute of Curriculum Development KICD ngire Charles Ongondo wacho ni piny owacho ni tiere yo makare mar kete tim kit somo mar CBC kabende okwayo jokanye sekta mar somo moting'o jonyuol mondo sir kit somo no. Ongondo ne lose kinde mano yuoro e arambe mar gero klese e skul primar ma Genga mantiere sub county Manyatike county ma Migori. Jojuma nigi ler mathoth. Somo competency based curriculum kata CBC e pacho kae osebedo kakelo paro mopogore nyaka ne chake e pacho kae. Nok mar gigo mag somo kaachiel kod jopuonj osebedo ywak maduong' ka otende kod somo ni mar CBC. Onge capacity nikech jopuonj ok trained, to jopuonj go bende ok gintie, 3 equipment manyalo support gik machalo sciences pok wabedogo. Sikunde mathoth mag junior secondary pod onge kod gigo mag somo ma oting'o laboratory kod mamoko ka penjo maduong' en ni bende somo ni ma CBC nitie lai makare. Besides science and humanities, there will be a school that is capable of offering the sports and performing arts pathway so that the students who are interested do not lose it. Kora paro ni CBC ni en gima nyaka wabed gi a mini conference marwa in Nyanza province mondo wang'inia ere kaka wanyalo make sure ni the new education system our students lead from the front. Director mar Institute of Curriculum Development babendo chune loso lai masomo kata curriculum ngire Charles Ongondo waji somo ni ma CBC nitie lai makare. Transition is a change. It comes with its challenges. But of all said and done, I can tell you, even with the challenges of the transition, the curriculum we are experiencing now is offering us better opportunities than the curriculum we are facing out. Ongondo mane wuoye skul sekondari mar Genga e sub-county Manyatike kama ne giwuoye weche mag somo mane okelo jonyuol kaachiel kod jopuonjre ne owacho ni kata bed ni somo ni nitie kod midhiero matin to entiere e yo makare. Ne owacho piny owacho osiketo kenge mopogore mani somo no ma CBC koro kete tim e yo no mowinjore. All the secondary schools we have now will offer at least 2 pathways, which they're already doing now. They will offer sciences because every secondary school already is offering sciences. Maybe in terms of STEM, the decision will be which technical studies are they capable of offering: woodwork, wood technology, metal technology, electrical technology, and building construction. Can start with one, leverage on the support of the technical institutions nearby, and purchase what they need. Maeno sikod manager gono maduong' e migao masom pachka Julius Juan babende wacho ni lai masom ma CBC ber kata kamano koni okete tim e yo no makare. To be very honest, we are on the right trajectory. The only thing is that, as I said those days and still say today, curriculum implementation is a very complex process. And it is something that requires a lot of time to implement a new curriculum. Jolony wechego mag somo kod josiasa mamoko babende ne ochopo e skul sekondari mar Genga mar twak yorego mag somo kaachiel kod arambe ne okono oganda luo ni koro ket maino e wechego mag somo. With the standards. Nyanza region was known as a place where the main cash crop was education. The main harvest were degrees, and there were moments when if you went for a graduation ceremony, there were very many O's. So you'll find Bachelor of Engineering, University of Nairobi, Omolo, Okelo, Onyang. We lost this somewhere, but I'm very happy with the rejuvenation that is coming up. Pesa ya shida kaka wagine san jonyuol chudo ma jonyuol ne piny kabisa. Moro keriembo nyithindo mane nyaka watim gibedo kono me take doge manygi. Giwanga ng'eny mag somo osebiro ka dok piny gwenge mag Kaluo nikech oganda ok osketo maino e weche mag somo. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kamana inya Jojuma kom report no mabende terwa e yueyo mokwongo e chino ni mano mar oimore. Evangelist Onyanga Felix kantiere pala koguta Ramogi ler sana iwacho ni akwara happy birthday. Pamela Maraga
kod nyakware Rolex kawuok Pany Komolo ikwayo mos ne family mar Monica Kivitu kama aluga japenga chel ma Abom Center iwacho ni nene yo makare kata kamano intiere mana koda nyaka giko. Eriko Demo kaya chunge kanyamkago Jael Mosladano Kelo Fundi Charana Mayego, rest in peace to Fred Omondi mano wuod Luo. Owino Kamino Molo Marango de let Monica Kivuli and Fred Omondi rest in peace. Piny orumo walemu rumateka. Janet uko maro pasi Migori Raila nieko komaka oriworegi president koro to president timore nade oteni okorumo recho kama chielen mari babjika wuok maya garamo gi ler mar atari kabisa wacho suru to nyaka ng'i malong'o erokamano ahinya kuom ote mari kama chielen kae mari wacho ni amor kod weche manyien to weche mag finance bill to nyaka koro jo od bura ng'i kendo ng'iye malong'o kabisa erokamano ahinya kuom otego mabende donjonwa koka lai maroma ote machok ma en 2-3-6-0-0 wadhi yueyo ka waduogo to wabedo koda twak marwa mano mangeso kangeso mar mine wacho kawuono wadhialo nyathi Afrika kikidhi mabor. Fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato twak mar rameny piny. Chick by machiegni kendo kagie kinde ni wadonje chendo marwa mano mar mine wacho kwa bedoga kode ngeso ka ngeso. Ejumani chendo ni endi wadhialo odiochieng' no ero mar nyathi Afrika mabende odiochieng' makamendi en mano mabende idhialo tarik 16 dwe mar 6 e higa ka higa. Nyathi Afrika nyathino mabende oyangi ni kale midhiero mopogore ka odiochieng' ni en mano mar ng'iyo ni to chenro mage mabende oketi mar konyo nyithindo machalo koda magi odag e ngima makare. Thor wach ma higa ni en kaluwore koda weche mag somo mondo ne ni nyathi Afrika oyudo somo makare kabisa. Mabende wadoro twak godo odhiambo makawuono en Vivian Omolo moke county ma Migori kendo en apisa mar nyithindo. Oimore idhi nade Vivian? Adhi maber.
Erokamano ahinya mar tudi kod Ramogi TV. Inyalo mana lero matut ne jowinj to Vivian Omolo en nyakanye oaye gwenge mage? Vivian Omolo en Nyakarachuonyo. To gisani adak Migori, Suna East Sub-County. Erokamano ahinya. Vivian, odiochieng' nyathi Afrika, en odiochieng' Nairobi mabende idhialo higa ka higa. Inyalo mana duokonwa chien mondo iparwa to ang'o momiyo wadhialo odiochieng' machalo koda mae? Odiochieng' mar nyathi Afrika nochakore nobedo initiated gi wach manotimore South Africa, Soweto, mane nyithi sikul mane ni South Africa noneg malit nikech ne ging'anyo ne wach mar somo mane bedo inspired gi apartheid rule. Koro kane ging'anyo noneg gi malit. Koro nikech mano jo African Union, their member states nowacho ni nikech nyithindo go noneg malit, koro higa ka higa gibiro ga paro odiochieng' no June 16, tarik 16 dwe mar 6 higa ka higa wakomemorate nyithindo manoneg malit go. Kamano. Gisani kaka koro wadhiale kendo wang'iyo pacho kendie e piny endi mar Kenya. Gin weche mage mabende wanyalo wacho ni ahinya chando nyithi Kenya? Weche machando nyithi Kenya gin weche kaka mag bedo oko mar sikul. Wayudo ni nikech familia mang'eny nigi yuto mani piny. Koro wayudo ka nyithindo mang'eny weyo sikul nikech wach mar yuto mani piny. Bang' mano be waneno ni nyithindo mang'eny tinde mako ich ma ohiu. Yini ka nyathi ok dhi sikul, kata nyithindo mani sikul nigi thoro yudo iche momondo. Machielo mantiere en tuo mag ayaki, nyithindo yudo. Alafu be shida moro mar gender-based violence, especially sexual gender-based violence. Nyithindo mang'eny yudo chandruok makamago e piny mar Kenya. To ka walose wach mar chan kata poverty mabende koro iwacho ni, moko kuom gigo mabende iwacho ni thago pinje mathoth mag Afrika. Sama koro ing'iyo ni idwaro mondo keto okenge mag kedo kod weche kaka mag chan mondo nyathi oyud somo maber. Magi itimo gi e yore mage. Ere kaka jopiny nyalo donjo kata jokanyo, jok mantiere sekta marito nyithindo nyalo donjo mondo konye wachni? Kaka sirikal, national government, watemo tiyo kanyakla nikech kaka an ofisa mar nyithindo. Kore department mar nyithindo wasetemo ni wadwaro ni mondo nyathi ka nyathi obede e skul. Koro chan mamono nyithindo dhi sikul, wayudo ni jonyuol ok nyal yudo school fees. Koro sirikal maduong' oseketo department marwa mar nyithindo wan gi basari miluongo ni Presidential Secondary School Basari. Presidential Secondary School Basari ni konyo nyithindo ma ok nyal yudo fees makare, kendo ichulo negi to a maximum of 30,000 e higa ka higa. Mano konyo nyithindo, at least nyithindo ma dobet dala nikech onge school fees, pesa no kochiw negi to ginyalo bedo e sikunde. Machielo kendo mosetim ni wapatna gi our stakeholders kaka banks, wach kata ni kaka Equity Bank nigi chenro mar Wings to Fly, wayudo ni gikonyo be chulo ne nyithindo school fees. KCB be nigi KCB scholarships. Koro kwa partner gi stakeholders mamoko to watemo konyo nyithindo mondo wa retain gi in school. County government be nigi iluongo nade governor scholarship, mano be at least sirikal okawo atua, county government okawo atua no mondo gine ni nyithindo nie sikul. Wayudo be ni nitiere pesa mantiere national government CDF. National government CDF betemo bedo gi pesa moro kanyo bursaries ma konyo be nyithindo mondo gimed bede sikunde. Mago yorego mag siro nyithindo mondo odhi nyime koda yudo somgi. Lweny mar iemo lweny mar kute mag ayaki en manyo ma bende osego higni gi higni. Sani ochalo nade? Ineno ni en lweny ma bende nyago lemo koso pod nitiere mathoth mwinjo bed ni timo? Ka wuoye okang' ma wakawo kaka Migori County. Migori County ose launch gimiluongo ni SGBV policy. SGBV policy ni nitiere gi policies gi chike moketi manyiso ni nyithindo ni hatua mikawo ne jok mamiyo nyithindo iemo mondo. Nikech ka nyathi omako ich momondo matende nyathino bedo defiled.
any pregnancy ma nyathini godo matiende ni nyathino obedo defiled. Koro ikawo negi hatua makech. Policies moket go ondiko ni nyaka kaw ne jok motimo kamano ni hatua makare mondo oneni gi go through the justice system mondo nyithindo oyud ratiro makare. Koro hatua ma wakawo mar ni wan gi policy ka nyathi otim ne gima kamano, ka nyathi nigi omako ich mondo imanyo ng'ama omako miye ijno kendo itwe. Kamago osebedo ka miyo ji luoro, kendo waneno kaka Migori County wasekawo hatua maduong' kabisa mondo kendo policy ni konyowa mondo wane ni ka wanyalo tieko wach mag iemo mondo. Though pod gintie, wanyalo wacho ni wasechopo gimoro 60%, but wamedo tiyo matek mondo wane ni iemo mondo is a story mosekadho e county ma Migori. Mana kotendwe koda mano wach mar rito ratich nyithindo mabende oroch ratichgi nitiere kaka thoth county pod iseyo ni gionge kuonde jot kata safe spaces mikete nyithindo gi nikech nondo wacho ni thoth joma rocho ratich nyithindo gi gin joma gintiere godo e mier. Koro winjo be ni gologi e miergo kendo iterogi kamoro ma margi jote e seche ma burano dhi nyime. Inya wacho ni county ma Migori untiere koda safe space kata kuonde jot machal koda mago? Dawach ni mano to pod onge godo e Migori County. Gima watimo ni nyithindo makamago pod watiyo gi ute manitie, the children's charitable children's institution. Watiyo kodgi ka alternative mar the rescue centers, but wamedo wasiketa okange makare mondo waneni wan gi ute makamago e Migori County. Kwadhie court users committee ma Migori osebedo piny mang'eny kabisa, kendo wasebedo gi buche mang'eny ma chenro mar manyo omenda kendo gi partners mamoko mondo mi wabed gi ute makamago ni e line. Koro Migori to pod waonge go, to watiyo gi ute charitable children's institutions wamedo kete nyithindo go, but waneno ni dwarore adier mondo wabed gi ute ma nyithindo nyalo jote maber, manigi facilities maber, maka nyathi oroch ratiche to nyalo bedo kamoro maber mane nyaka gi psychosocial support, counseling itimone maber. Koro mano to pod onge Migori, but watiyo matek mondo wabed kode. Wach mar child labor kata keto nyithindo ni koro tiyo kendo giloso pesa ne joma dongo kata ne kembe mopogore. County ma Migori ahinya kuonde mag kunyo mula wachore ni wach ni nitiere malo. Ere kaka urito nyithindo machalo koda magi mabende koro ketni tiyo kar mondo gibed ni gisomo? Mano wach matimore adier Migori ka, to kaka Migori County en department wa mar nyithindo wariwore gi begi county government. Kata kane watimo odiochiengwa mar nyithindo e Migori County, ne wadhi Nyatike. Wayudo ni Nyatike kamiluongo ni Osiri e kama duong' kabisa ma ikawe molago. Koro kata watimo mana miyo ji messages. Wawuoyo gi nyithindo, wawuoyo gi jo kanyono, kendo wawuoyo be gi jo gweng' mondo nyathi mora moyud ni timo child labor e bukni mag gold mondo okwer kendo kaone jok maketo nyithindo go mondo ti kanyo hatua. Koro kata kane wadhi kono nyoro mondo wa celebrate nyithindo kanyo, mane momiyo ne wadhi kono kendo ne wabet gi voice mamalo ka wa preach kabisa mondo nyithindo owe bedo katiyo e bugni mag mula to gidhi sikul. Mano gima watemo timo nikech nyithindo adier nyithindo tiyo e kuondego, but then watiyo kanyakla kaka sirikal gi partners ma watiyo godo mondo wanene nyithindo matiyo kuonde makamago ogol kendo jok mamiyo gitiyo kuondego ikaone gi hatua makare. Vivian, thothne iwacho ni wan kaka joma dongo, wan kaka jokanyo mabende tie sectors gi waloso e wi nyithindo, ok walos gi nyithindo. Dibed ni nitiere okang' moro amora kaka ina pisa mar nyithindo, nitiere kata romo moko mubedo godo kanyakla kod nyithindo gi mondo uwinjgi, uwinj ywakgi, uwinj dwachgi. Samoro bende gintiere koda yore kata duoko e wi moko kuom midhiero ma gintiere godo. Kaka ofisa mar nyithindo, wawuoyo gi nyithindo kachiel achiel. E forums kaka wanga gi Kenya Children's Assembly ma nyithindo bede ga dwe mar ang'wen seche ma giloro, waketo gi kanyakla kendo wawinjo duondgi. Giwacho gik ma affect gi kendo wamiyo gi kaka ginyalo konyore e weche gi ma affect gi go.
Bende community dialogue seche ma wuoyo gi the community gatekeepers. Bende wawuoyo gi nyithindo, wawuoyo gi nyithindo go owuon. Nitiere seche ma wawuoyo gi joma dongo, bende nitiere seche ma wawuoyo gi nyithindo go owuon mondo washare kod gi troubles gi ma giwinjo kata mana gimoro amora matimo gi ler nwa maler kowuok e duondgi ok e duond joma dongo. Kane wayango odiochieng' mar nyithindo nyoro nyatike, bende nwawuoyo gi nyiri one on one kendo nopuonjgi kabisa mondo gi avoid timo tabia mamiyo nyathi nyalo bedo gi ich ma ohiu kata ich momondo. Nwawuoyo kodgi one on one, waketo nyiri kanyakla wawuoyo godo kendo ne waketo chuobe kanyakla wawuoyo godo. Bende ok wawe chuoch nyithindo machuo chien, wan gi bende program matiyo ne miluongo ni we celebrate Day of the Boy Child. Kama ne wawuoyo bende gi nyithindo ma jowuoyi mwanyisogi ni giwuog oko, kik ng'ato nyon ratichgi, gibed jok motegno e society kendo mondo giti matek kendo gimed dhi sikul. Koro wawuoyo gi nyithindo achiel kachiel kendo mana kaka be wawuoyo gi joma dongo. Lekni kaka apisa mar nyithindo, lekni kaka jakanyo e sekta marito ratich nyithindo, ing'iyo ni e higni mabiro nyathi ma ja Kenya, nyathi ma ja Afrika idwaro ni mondo ochop kanye? Lekna kaka apisa mar nyithindo, agombo ni e higni mabiro wayud ni nyathi mora mora ma ja Afrika oyudo ratiche mar dhi sikul. Kendo agombo ni mondo nyathi obed nyathi. Nyathi kik bed ni timo gik ma joma dongo timo. Ng'ata ma ni buo higni 18 otim gimoro amora ma gima onego bed ni nyathi timo. Nyathi dhi sikul, nyathi nyalo tugo, nyathi nyalo wuoyo makare, onyalo express herself or himself freely, ok obed nyathi moluor. Mane lek mano godo ni in future wabedo gi nyithindo ma osomo maber, nyithindo ma nyalo express themselves maber, nyithindo ma yudo tije e yo makare nikech gisomo maber. Mane lekna. Erokamano ahinya, erokamano ya Vivian Omolo. Mana mapiyo piyo gi dakika achiel, wachni mogik ka watieko twak ni kawuono. Wachna mogik daher mondo encourage ji duto mondo rit nyithindo e yo makare. Nyithindo obed nyithindo e gwenge. Kik wami nyithindo bed gi kaka gitim tije mag jok madongo. Kapok atieko, daher go erokamano ne department marwa mar nyithindo. Kabe appreciate jatendwa maduong' Mr. Sami Korir, mano en county coordinator wa mar nyithindo e Migori County. Bende I appreciate partners wa mwatiyo godo ma osebedo ka support wa e weche mag nyithindo. Ago erokamano ne organizations kaka We World Vision, Jo Compassion, Jo Nuru ya Mtoto, Jo Imarisha Africa, organizations tema Migori matemo tiyo matek mondo gineni chike kendo ratich nyithindo oriti. Agoyo ne giro kamano maduong' kendo daher nyiso gini wameduru tiyo kanyakla mondo warit nyithindo ma Migori kendo mondo wamed rito nyithindo mag Afrika. Erokamano ahinya Vivian Omolo. Mano kanyera apisa mar nyithindo koke county ma Migori ka wuoyo godo e odiochieng' ndi mar dhialo nyathi Afrika. Machiegni ka wadhi mbele en kanyero ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo chwalo siasa mag riwo oganda jomasawa kolero ni siasa go ok gin mago makelo akwede e kind dhoudi ma pacho ka. Rigathi mane otimo limbe skul primar ma Kutus e kaunti ma Kirinyaga wacho ni osebedo ka otemo riwo wi oganda madirom atamalo 13 mane ok oluto ombulu ni jatend piny William Ruto e gwenge mag Masawa. To kaka ripota marwa bete kinyi lero, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah olimo gwenge mag Kuria kama okwedo jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi siasa mag dhoudi. E kinde mane otimo limbe e kaunti ma Kirinyaga kama ne oyore chenro masiro ayanga chenro masiro jopuonjre mawuok e anyuola mochando e skul primar ma Kutus, jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua oseyo josiasa ma osebedo ka sieme ka wacho ni okelo pogruok e kind oganda. Gachagua okonien josiasa ma kwe ok mar kelo koko e kind oganda kendo biro medo riwo wi oganda e tok jatend piny William Ruto. Uchaguzi uliopita
tulikuwa na candidate wetu naitwa Mwaura, hatukumpigia kura. Kama tungekuwa wa kabila tungepigia yeye. Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuwa ametuambia pahali tutaenda, tukasema hapana. Tulichagua William Samoei Ruto. Tulimchagua hatu kumchagua? Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Sisi tulimchagua kwa sababu sisi wazalendo wa Kenya. Rigathi manenenore ni chiwo ote ne jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni e kinde mane imanyo jalup jatend piny nitie ji mane onyise akwede kod minode Mama Dorcas Rigathi ka giwacho ni ok oromo kod tijno. I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamukufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? Gachagua okone jo siasa ma osebedo ka diro ne weche ni okobidok chien kendo biro mana medo tiyo ne jatend piny Kenya William Ruto kod jo Kenya mane omiyo gitelo. Bosi yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who run around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Rigathi otiyo kod thuolo no malero ni kaka gwenge mag Masawa nitie puonj magiseyudo nyaka ne gichak bedo oko mar sirkal e higa 2002. But from the year 2002 we learned our lessons. And we decided never again shall we be out of government. Tukaungana to a man across the region. Tukasema ni Mwai wa Kibaki. Akapita 3.6 million votes. In the year 2013, again we united to a man. Uhuru Kenyatta akakuwa president. Kumachielo bende jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa odok ne chung ma jatend piny William Ruto mar kwedo siasa mar weche manyalo nyayo pogruok mar oganda. Ichung'wa wacho ni piny Kenya sani ni akirikiki mar kadho moko kuom chike mabiro kelo lokruok pachoka. Ne bende omedo seyo josiasa ma osebedo ka chwako siasa e gwenge mag Masawa mar Kenya ka wacho ni josiasa onego ket maino margi e kelo dongruoge ne jo Kenya. Those who want to be popular by telling us you are listening to the ground, we respectfully ask of you, listen to the ground, but be a leader. Don't be a populist politician who seeks to undermine the government that you are working in to achieve and attain your own selfish interests. Ichung'wa mane loso e kar chung' od bura mar Kuria West oseyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom keyo weche kod siasa mabiro kelo pogruok e kind oganda. Hatutakubali mtu yeyote atumie siasa za kugawanya Wakenya kwa misingi ya maeneo wanakotoka ama kwa misingi ya kabila zao ili wajitafutie makuu. Sisi tutakaa tukitetea Wakenya wote kwa usawa ili Kenya iwe ni nchi iliyo na usawa kwa kila Mkenya. Eseche gogo bende jod bura mawuok e kweth ma UDA Joash Nyamoko, Silvanus Osoro, Jafeth Nyakundi kod Hilary Kosgei okwayo jatend piny William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua mondo oket maino margi e kelo kwe e kinde ma pogruok margi e paro medo neno e kindgi. Pogruok e kind josiasa mag Masawa e sirkand Kenya Kwanza medo mana chwakore ka jomoko siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua to jomoko kwede. Betty Akinyi, Ramogi TV. Ero kama na Beti kom report no ero. Komachielo en odiechieng' wuone en odiechieng' mosedhi mar dhialo chiwruok. Hera kod tuonruok mar wuone e piny mangima ka e seche mathoth ne ting' wuone irango mana kaka wi ot. Kawuono wamiyo pek idieny mar wuone marito nyithindgi kendgi. Ting' ma Dholiech dendo ni single fathers. Kaka achiel kuom yorego mag dhialo wuone kawuono motelo ni odiechieng' wuone makiny. Ripota marwa Millicent Adhiambo no limo wuone ariyo magin single fathers kendo kelonwa sigandgi e yo machalo kamae. E piny mathoth ne ting' marito nyithindo, imenyo e nyong'ong', mar nywako lwedo, mar wuoro kod miyo. Mana kaka mine, jonyuol mawuone bende ka odongi ting'no kendgi, to kalo e moko kuom midhiero, kaachiel kod ber mopogore opogore. Ma en kaluwore ni gikawo ting'no duto
mar joma chuo kod mine kanyakla mar neno ni nyathi odongo kaka owinjore e kinde ma tich, rito dala kod chiwo hocho ne nyithindo be ng'iyogi maonge jabathe monyalo lalore godo kotenore kod pek mowinjo. E odiochieng' dhialo wuone, wakelo ni sigand wuone ariyo marito nyithindgi giwegi maonge minegi. E kar dak ma Nyalenda 5 Ways, e kaunti ma Kisumu, waromo gi Jared Omondi Atela, ma wuod Migori, jago makayo e odgi. Omondi masani osebedo karito nyithinde ariyo kende, nyaka ne gipogre gi min nyithinde higni 4 mokalo, golo saende oko mondo olaw. Kuma kapok otimo mano, to neno ni oywe ode. Kama e kaka oleronwa sigande kaka ne oyudore kod ting' marito nyithindo kende maonge mingi. Ndalo mane korona odonjo, noyudo ka tiyo gi organization moro. Koro ka korona nobiro to nochungwa e tich. Koro ka nochungwa e tich to naduoge ot, nyiso min ot ni ochungwa e tich. Ng'adna rieko to nonyisa ni en oneno ni achak ne ohala mar botek. Anyise ni an gima neno ni anyalo donjo e ohala mar riembo apiko. To nonyisa gimoro ni mimi siwezi kubali kuitwa bibi ya mtu wa pikipiki. Nano kawan gi nyithindo ariyo, to awacho ni nyithindo ariyo gi ok ang'e mokwongo ni abiro yudo tich karang'o, ok ang'e ni korona biro dhi marom nade. Koro nadhi tamanyo osiepna moro kare ni bwana, amba gombo ni mondo ariembe apiko mondo amba konye go jogena. Odiochieng' mokwongo mana biro ga apiko no ka nowuok oko mong'iyo, koseng'iyo to penja nyisa ni hii takataka gani umekuja nayo hapa. Koro ne ok aduoke, alacha cha ni gima ng'eni biro go ma ok yugi ma gima biro konyo e tich. Koro weche nochako kethre ot ka. En koko bang' koko, koko bang' koko, odwa na gola apiko no. Tapeni ka gola apiko na duoko ne wuon go. Wabiro chiemo nang'o ka? Wabiro chulo rent nang'o? Nyithindo gi biro rwakore nang'o? Wabiro bet nang'o? Koro kano gik 2020 dwe mara juma mogik mar dwe mar 7 ema koro nayudo liel dala, dawa monyuolo babawa notho. Koro nadhi to kana wuog janyuol to nonyisa ni kik ibi gi family, weche korona ng'eny, wawa nyithindo dong' Kisumu, odonge men gi ni bi liel. Koro kana adhi ginene, adhi dala moiko dawa maber. Koro chieng' mana duogo, tagone simu ni asewuok Migori, aduogo Kisumu. Koro onge ga time ma kadhi dala tanyalo kawo gi pikipiki. Koro an kana duogo, taromo gi nyithindo katugo oko e gate kacha. Tapenjo gi ni mnafanya nini hapa nje? To ginyisa ni mami ametuambia tukungoje hapa. Tapeni ameenda wapi? To ni ameenda town. Koro kana biro ayawo gate adonjo gi nyithindo ot. Ot norwenya. Jaber noting'o gimoro amora ma nyaka katen mag ot. To nang'iyo gima natimo nago chonga piny. To nakwayo Nyasaye gimoro achiel, Nyasaye mokwongo miya chuny mang'ich. Ma msigo mango mapek miya chuny mang'ich. Kaso mar ariyo nanyiso Nyasaye miya rieko kaka dochako gi nyithindo ariyo gi. Komachielo kar dak onogo ma Nyalenda e alwora ma Capital, waromo gi Benson Wasonga Mika ma Homa Bay, nyathi achiel e odgi ka opusore, owuok tich oringo biro rango wuode mar ariyo mane oweyo ot ka dende lit. Mika osebedo janyuol achiel e ngima nyithinde 3 kuom higni 9 sani, nyaka ne minode Nyasaye om e higa mar 2015 kokalo kuom tuo mar kansa. Osedhach nade e higni go duto gi nyithinde masani koro gin joma bet madongo. Misigo mapek ni noyuda nikech noweya gi nyithindo matindo. Nyathi achiel nowe ka nitiere nasari. Ma nyathino nasedhachgo masani ni form 1. Nyathi achiel nowe ka nitiere class 3. Ma en bet sani asedhach kode ni form 3. Machielo nowe ka kadhi form 1. Ere kaka wuone ariyogi osebedo ka minore e kind tijegi kod rito nyithindgi. Nan nachiwo ga sa 10. Tachiwo, taloso ne nyithindo chai. Kaseloso negi chai tawenegi akete njagi. Kasekete njagi
to poti ba weyo ka keto ne gi dier ot ka to no chuna ma kura dhi nyiewo TV ma second hand kura waya ka wene gi cartoon ka ginyalo neno awaya ka cartoon ni on koro bar be seche moko na wene gi nono ma ginyalo tuga i compound ka koro kaka ne gimedo dongo kura mbene kura adjust nikech kaka ne corona koro rumo koro gichako dhi school koro na adjust na chiwo gokinyi aluoko gi kaseluoko gi tamiyo aloso ne gi chae tatero gi e school koro sama gin e school no yudo ka ne gidwete school chakre saa 1:30 okinyi nyaka saa 9 koro seche go in between kanya yudo ka kambe kwa nyalo kata kawo tich madhi mabor matin taduogo koro at least na yudo ka nigi yot moro matin apaka mage ma osebedo ka yiengo gi e wuodhgi ni mar bedo wuoro kendo miyo e ngima nyathi gima koro hinyaga ni chuna ni nyaka ti for longer hours ka nyithindo osea school to magisebiro e ot to koro maseluoko gi mamiyo gi gimoro ma gimadho koro awene gi TV tadhi atiyo nyaka saa 12 taduogo atero negi sapa koro sama ginindo no an kidachaka dok e ndara kata nyaka saa 5-6 otieno kichago kwana nyithindo go nego bed nachulo negi fees ambonego bed nachulo rent mara wuon apiko bonego bed nachulo apiko ne ka in one parent to ionge gi advisor nikech mama nyalo advise in nyalo advise to kama koro ichunge kendi ng'ama nyang dhi kop idhi ire mondo o advise koro ongi koro choni nyithinde gi nyaka bed godo piny puonjori godo kachiel koni wa marach maber kik tim ma ka keto gi bo Nyasaye to ging'e wach Nyasaye ang'o ma osemiyo gi minjing'o mar dhi nyime kod ting' makama kata obedo ni gikalo apaka mopogore to ere kaka gineno ni girito nyithindo gi e yo malong'o mar miyo gidongi kaka nyathi owinjore odong bed ni en gi janyuol achiel kata giduto gima konyaga sana ni my parents pod ngima ndise moko makogik e tielo 12 tagocho ne mama wa to awuoyo kode ong'ado na rieko nikech mama ben ng'at ma moware en pastor baba wabe seche moko agocho na nse ne baba ogore lok atim nang'o gima nawacho chunya ni nyithindo gi ne ok ondikonwa barua ni mondo wanyuolgi wan mondo anyuolgi out of our own volition ko number 1 nawacho ni ok nyithinda gima chamo ma gibiro chamo to ok gibi thagore ka pii ma biro modho to abiro modho kodgi magi jip majared kod Mika nigo ne jonyuol wetegi marito nyithindgi kendgi ka onge wuoro kata miyo nyithindo are very innocent in every disagreement kaw nyithindi kata ko weni nyithindi go kaw nyithindi go tibedgo iwacho ni kila mtoto anakuja na sahani yake sama neno kidonge nyithindi kamano Nyasaye be yawo ni yore to kendo miyo riekni mang'eny inyalo miyo kaka konyo nyithindi joma chuo wete na single parents kik wet nyithiu ka Nyasaye gwedho gi nyithindo please tem bed machiegni gi nyithindo ka ti advice gi ka to ging'eyo ni in wuon gi to in min gi e kit ngimani kinke gising'e mano to ngima bro dhi mbele to kiweyo gi ni in be idhi kama to kibi faulu mirit nyithindo ma bende e wach magin go ne oganda ewi weche ma ok ni kare mosebedo kaliekore kendo wachore ewi jonyuol marito nyathi kende ka onge wuoro kata miyo a single parent kata single dad is not a crime someone tiri gik moko miyo nikech marriage is not a matter of life and death kuyo moro nego beno wero marriage no to kotamore to it is always good to walk away kapod ngima it is always good to say separate kunyalo duogo to saa to kotamore tafadhali separate kimok ne ng'ato dhi e jela ng'ato dhi e buri dhi iki e seche ma Mika to onge kod gombo mar kelo kendo miyo machielo mar konye dak to kuito jaode Jared to chano mar manyo ng'ato kata kamano mano biro bedo bang' ka osechopo gombo mare mar dhi nyime kod sombe e Kenya School of Law mondo bedo okil manyalo yalo ne ji weche familia kod pogo mwandu mag pacho mondo obi omi nyithinde gima maber moloyo kaka otemo negi sani. Nyithinda gi pod na kow in fact na kow gima ne momiyo kadwar kata na kendo ginigo kadwar kendo sana dan nyithinda gi ater gi mbele gima ntie hata an open for relationship lakini gima pod ni mbele na mokuongo kichang'iyo ni adani akonga bed stable economically makata ka yudo nyar ng'ato to ko biwe ni ang'owa an jono lwete
Kwa dwana kwa bed economically empowered. Mangeni kadhi Kenya School of Law, macha ko practice law. Kanyo kwa nyalo manyo nyar ng'ato mondo koramba make lwete mondo wadhi mbele gi gine wacha adonje Kenya machielo. Odiochieng' wuone Oulango engima Jared kod Mika. Personally, Father's Day gimomin kuma pani it is a day to celebrate fathers. The achievements magisetimo gi challenges magisekade. Father's Day en manani mor kende nyaka tabedo ko ok dang vidi kuya nyaka beda bragi mor nikichi kaka sebedo kan gi nyithinda. E kar dak ma Migosi wayudo Easter Okech ma en nyan mochung'ne kedo ne ratiro mar kit chwech. Ojiwo oganda ahinya to wuone mondo thor limo johocho sama gihinyore keny kaka yorno mar geng'o masiche kaka mag deruok kod nek matinde ng'eny e keny. Wayudo ka jok moko ibet gi mon, udak gi mon, ma mon go boko beyo ahinya. Mon moko bende gin jok maricho. Nikech gikelo gik moko mang'eny e keny makoro imbe ok inindi. An ang'iso ga ji ni bed kendi, kend gi nyithindo, rit nyithindi. Nikech kirito nyithindi, ibo bet ng'ama odak e ngima ma iyiero maber mantie gi kwe. Easter jiwo jonyuol mondo nyis nyithindgi kit ngima malong'o mani kod nengo. Gimidwa mondo dongi na chaka pod otin. Nikech kok watimo gik makamago, to obo yudo ka nyithindogi nyalo muomi. Koro wawacho ni in places mantiere fathers, gi play their role, yes, as a father. Nego gibed ni gimbe ne gin kanyo, gitayo nyithindo, kumondego gibed ni gintie. Sigand Mika kod Jared opedhi kaka ranyisi e wi ting' ma wuone ni godo kod kinda magiketo ka oponi gidong' kod pek marito nyithindgi giwegi maonge minegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Hii Father's Day tuna highlight our shabiki MVPs yani mabuda wenye walijituma kishabiki waka win some good monies na sasa wamesort their families. Mimi mwana boda boda, Aviator imenifanya nimehama kwa tuktuk. Mimi nilikuwa nafanya boda hapa Machakos, kupitia kwa Aviator na neema ya Mungu nimenunua tuktuk na pesa ya Aviator. Hii inasaidia jamii. Shabiki ndio deal. This Father's Day, join us in honoring the champions of our homes. Happy Father's Day from Shabiki.com. Bring that back.
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ng'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni pao tuke kuma kambi mashabiki.com ochaka yanga campaign mar dhialo jok mago punda e bwo chenro no. Jogo punda ibiro dwar mondo ket msip mabor mar tuke adek kadhi nyime kendo tugo achiel obed mano mar euro. Jaloch maduong' mogik dhi yudo siling milion 1 kaka peino Otis Nishikisha mili na euro. Inyalo go punda gi siling 49 kadhi nyime ka achiel kuom tuke milieko duoko mage nyaka bed mano mar euro. Benentiere mich mapile kapile mar siling 50,000 ma jopiny dhi yudo. This season, Shabiki is excited to bring you the Shikisha Mili na Euros campaign. So in this campaign, our customers stand a chance of winning 1 million shillings in grand prize, 250,000 shillings weekly, and 50,000 shillings daily in prizes. So what you only need to do is put one game of Euros and you could be one of our 2,000 winners during this period. So anyone who is around Kitengela or around Kitengela or anywhere nearby our branches, karibu ndani tucheki game pamoja. It will be an amazing an entire month of football activities. So see you here. We'll be ready to host you anytime. Kweth majo Kenya maromo 35 nyaka sani oseyangi ni dhi chung'ne Kenya e tuke mag Olympic mahiga ni ma Paris e piny mar Ufaransa. Jong'wech kaka Faith Kipyegon dhi chung'ne Kenya e tuke mag mita 1,500 kod mita 5,000. E ng'we Aputh Njiri Ferdinand Omanyala ong'ado tiko mar dhi chung'ne Kenya ka Mary Mora dhi chung'ne Kenya e mita 800. Beatrice Chebet dhi ringo e ng'we mar mita 10,000 e kin jong'wech mamoko. For me, it's something that I'm so excited about, and coming into this championship, I mean the part of the race, the part of the season, I mean, we did not do much. Like I said, we were just doing touch-ups, so we are going to do much into the Olympic camp. So if we are doing little and I'm running 980, so the competitor should be very worried. The decision is that, I've made a decision. I'm going to double both 15 and 5, and I'm telling my fans to pray for me, and it will be a fun race. I'm praying God to stay healthy, injury-free, and hopefully records will be, records are there to be broken every year. So I'm really working hard, but the bigger goal is gold in Olympics. Kanyo bende mocho pogodo giko weche manyien mago imore odhiambo masani to kapok awuok mana mapiyo ote magi. Evangelist Kevin Agut mariwo school kakelo Kamroth wacho ni an bende akale chandruok mar bedo single father, kata kamano antiere gi geno ni abiro yudo ng'ato machiegni. Amen. Adero Charles kawuok Siaya iwacho ni kwayo ne wege ariyo go hayu maber odiochieng' makiny mabende idhialo wuone. Erokamanero Ochieng' Owiyo mar Kisian Boda ineno maber ka ntiere gi iwacho ni to babu
Babu Owino emo limou e dala mar Kisiana. Mar Nguku Kanyadoto iwacho ni weche manyien chopo na makare kabisa. Mano nyango Kevin Arucho iwacho ni neno chendo ka entiere Mbita mano Kanyero dala. Ote machielo kendi en mari Sharon Linda iwacho ni entiere chendo mar weche manyien ka entiere Mombasa Malindi kerigo erokamano kuom weche mabende yudo. Monica Kumo iwacho ni semolo kaka pile kendi mor gi weche manyien mabende yudo e yo makare. Yoro itimo mos ne familia ma jogo moseto ngimagi kaluwore koda masira mar apaya. To idwa wacho mana ni kadipo ni okal chiko omenda ma higa ni to gik monego ng'e en chulo gope magin go modhuro mag hola kwa e pinje ma oko mopogore opogore gi wek medo suru mar jomoko to chamo iwacho ni to jomoko to chamo pesa goeko owinjo tim ticha mabende dwarore kendo owinjore. Awegi kanyo alore gi kanyo ne chendo mamoko mabende biro erokamano maduong' mar bedo kodwa. Nyinga Jailieta jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno. Bedgo Otieno maber. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better.